subjected to public participation. To public participation nyiso ni nyaka gidhi e gwenge maginyis ji ni mae pachwa, unu to pachu en mane kulingana gi pachwa ni. Koro jo piny be miyo ji pachgi. Koro mano ema koro giriwo to koro gitero koro e doho. Gitero e od bura. Ka gitero e od bura, koro kanyo in gi representation. Emomiyo jo Kenya te nigi representation e od bura. Ma ok wanyal wacho ni mano od bura ma Uganda koso Tanzania en ma Kenya kae. Bang' mano ema koro gibro loko to kacha be gibro winjore nikech nyaka koro gitwak iye kacha ma koro gima koro gidhi wacho ni en chik magikalo, en chik moro monego bed ni konyo jo Kenya. To ibro gima nyaka ing'e ni IEBC owuon nigi nafas be ginyalo chako twak ni to gisechako kata mano gima gisebedo ka gitimo. Masani kaparo ni kaka giloso ni nitie be gisepango. Aparo sama koro commissioners oseyier koro ginyalo chiwo koso ginyalo chako twak machal kamano. Ma by the time makoro wachopo ni wan gi higni 2 mondo wachop 2027 ibro yudo ni koro gik machal kamae osetimore, ji osetwak, ji osewinjore ma wasel loko gik ma paro ni onego alok mondo abed gi elections ma ber moloyo mai in 2027 nikech wakia kata sani ng'ama dhi telo ne IEBC. Koro ok wadwa ni waketo ng'ato kacha kendo wadwa wito ne kite nikech wawacho ni ati wabayo ne kite nikech wawacho ni ati ng'ani be okosonwa to chik ma waketo be ok ber. Koro wadwa